jo siasa mopogore opogore kendo waywayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone japiny Karamga Jwang'. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro ywayo gavana mar Karamga Jwang', kendo ka gigo mbaka ne to ang'o ma osebedo ka gitimo to en ang'o ma bende gidom ka gitimo Karamga Jwang'. Wan kachiel kod oseke mar duond Onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore Karamga Jwang', gino mosebedo ka sako it, gino ma bende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro ma bende kata weche masako it Karamga Jwang', kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut Onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo ma bende koro digomb bedo kachiel kod gino ma bende gombo nyiso oganda. Wan bende kachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo ma bende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar Onagi kod ohala. Auso reche dhona madunga beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gom chako Karamga Jwang', wakawo thuolo makende mar rwaki mondo mi ichopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo ma bende wagombo, gigo ma bende in kaka janeno isebedo kigombo Karamga Jwang'. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV, rwaki mondo imad luwo e Facebook page magwa Chuny Onagi TV, luwo e TikTok page marwa Chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dho ngere e YouTube channel marwa ma Chuny Onagi TV. Luwo nya Karamga Jwang' e chenro magwa, landa japiny kamoro amora midhiye, wach en mana Chuny Onagi TV. Kichiemo, Chuny Onagi TV. Kidhi school, Chuny Onagi TV. Kigo mbaka, Chuny Onagi TV. To kata kisero, Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Mana kamana nya Karamga Jwang' kamora mara mintira ka thul makende mar waki chendono mar Onagi kod wal ne Karamga Jwang' wakelone kacha chakre chieng' tich nyaka chieng' tich abich kama bende wakelone kacha jolony mopogore opogore kachiel kod jotelo ka go mbaka to ne to wan kaka oganda luo ere kaka wanyalo dongo Karamga Jwang'. Mama miyo kendo odiochieng' ma kawuono me en odiochieng' mar ariyo manya dendi Chelsea John bende ni kodwa kanyo Karamga Jwang' ma bende ochung' ne kacha creative brand lead mar DTT app maber kabisa ma bende olos mana gi nyadendi ma bende nyaluo kanyo Karamga Jwang' app maber kabisa Kenya mangima ma bende wadago mbaka ni to ere kaka in kod an wanyalo gerore kendo wanyalo neno ber mar app no mar DTT Karamga Jwang' odiochieng' ni kendo wachako wakelo mondo mi wago mbaka kalore kachiel kod kaka bende oganda ne wacho ne dak ukelnwago kendo wamed winje to iyude kanye to utunade Karamga Jwang' mamiyo kawuono wan kaende mar lere maber kabisa mondo mi winje kete mana Chuny Onagi TV kama tacho ni enan Steve James nyakwa nyoronyo 1 chenro en dono dangja Karamga Jwang' tarik en tarik auchiel dwe mar 10 gana 25 an kor surumo kacha saboro gi daka 35 nyadendi Chelsea jomoko luongo ni Chelsea iriyo nade Rio best amor kaneni ero kawan kuom raka ano ka ichwado official maratari serious business princess ma DTT Ajane yes iluongo ne the ambassador wada ka othul makenda mondo mi mondo inyista janeno ni to chalo nade DTT uriyo nade kata DTT osego kang machalo nade DTT uriyo maber wan kaka team behind DTT we are good. We are bringing something good to the people. Yes. So DTT, it's something that's growing. Something madikonyo wawate. Oganda duto migepe josiasa
students, kila ng'ato. Erokamano kuom Magajwang', wan ka gi nyadendi ma bende gik ma koro wasechopo app gi ibiro ler gi kizungu matin. Ibiro kete kizungu matin mondo mi winjgi. Eko chop mabor. Eko chop mabor. Ka bende oteno owinjre maber kabisa. Iluongo ni DTT tools, development tracking tools. Ma bende wan godo kande gi nyadendi ma bende kodwa nyisowa ni to ang'o momiyo nyaka watia tie gi DTT. Mokwongo chakna gi ber ma DTT. Kaeto inyiso ni to ang'o momiyo oganda masani bende koro nyaka tigi app mar DTT. Okay, so for one, from the name development, en gima konyi to monitor your growth as a professional, as a student, like as an individual, organization, en gima konyi e dongruok ni. To ber DTT ni en berne ni en unlike siloed apps, kaka apps moko ma kidwa monitor kiang'o nyaka download app ni, idwa ng'iyo your financial statements nyaka idhi koni. With DTT en oting'o gimoro amora in one. It's like an all-in-one platform minya timo godo everything. To en berne kendo moro inya ti kode gi kila ng'ato. Bed ni in a politician, bed student, like everybody can use it, meaning it's an app for everyone and it has everything all in one. So as a business person, as an organization, you can use it same way as an individual can use it, but it is developed in a way that it fits every user needs and functions. Now who can actually afford DTT app? Everyone can afford it. We have different payment plans. So we have the basic plan, which obviously, of course, it's free. Some of us tunapenda vitu wairo gikumanono. But again, the other plans, kaka pro plan, ntere pesa moro michulo matin at the end of the month. Katakero ni ichule iga ka iga, that is yearly plan. Then something like the civic plan, it's quote-based, meaning given the fact that we actually tailor DTT to your needs as an organization or a company, your needs may be different, so maybe to a financial institution, so we can tailor it to suit your needs as a company. So meaning it's quote based. That's meaning the charges will be different for what will be charging maybe a politician, what will be charging an institution, an organization, a school. So yeah. Now, like maybe if you just start, like what is your minimum charges that perhaps you charge your clients? When you talk about the basic package. Basic package. Like I said, it is free and accessible to all users, but it is limited, of course. Then we have the pro plan, which is the most affordable, which is $9. Yeah, that should be around 20. It's $9 per month. So yeah. That is the most affordable one. Then the other ones, like I said, they are quote-based given the different needs and applications. Yeah. And so the basic, what is actually entailing the basic needs? Like who can use this basic? The basic, everyone can use the basic. The basic otingo, it is the personal development tracker. So we have the one gigi moroma only ni moods, so track moods. So we have the daily mood logins. We have we otingo gik mang'eny like kaka king'iyo kacha nini in the nini odhinyisini we have the daily mood logins, alafu en gi smart goal, meaning you can track your goals. Kaka maybe I'm an ambitious person, I have a lot of goals, maybe I have an innovation going on somewhere, I want to track that. So it has the innovation tracker, the goals tracker, and like the basic ones, it's also in the pro plan, meaning koro magitegi an additional few ones koro kaka financial tracker benikacha. That is actually good. And when we just talked about the minimum payment, now what is the maximum? How will be the maximum, or what would you consider? The maximum okanya wacho. And the packages. The maximum. The maximum okanya wacho. Like I said earlier, it is quote based. Koro you that see. That means it is tailored to suit your interest. Yes. Koro. It's like it's an unfinished product. No, it is not unfinished,
but ingenia kai kaka Chuny Onagi TV nini mwa the tools within the app miditiyo godo opogre gi awachni ma a university dhitiyo godo donga. Koro ingeni mwadhi charge opogre gi mwadhi charge school. And same way nini sorry, I've lost track of my thoughts. Yeah, so opogore alafu some of the features ingeni kalure gi maybe the number of people within the organizational suite. Awachni maybe tiyogi organizational suite donga. Within the organizational suite you on board your team. Ingeni koro within the app you create team. Now if you're doing like if you are taking the audit team to inini you want to onboard your team to ichulo now like for Chuny Onagi TV all the team donga. Koro ingeni payment dibedo according to the number of people you have onboarded in your team. Koro awachni Chuny Onagi unji apar idi charge for 10 people. The other one it is quote based. Ebe koro ingeni opogore kalure gi the different features ma idwaro within and the your specific needs. Thank you so much. Thank you so much. To nyisani to on the students maybe somebody koro this school. Yale ka app ne konyo gi yo mane. Because you also have university students or maybe college students ma would also want to track the records of their performance and academic. Yeah, it can help you track your performance. And another thing, one excellent way it helps you track your academics. You see, if you want to learn a new skill, and skills tracker, that is something I forgot to mention. Skills tracker culture, let's say you want to learn a new skill. So, for example, I currently want to start maybe developing web development. So, at the Aketo culture, this is the new skill I'm learning. So if I'm learning web development, it will also help you get access to maybe like information you can read on the same or get to the right platforms. Minya some anything to do with this koro or directly. And then now like the goals tracker, as a student, you have to keep track of your goals, your matindo tindomitimo, give finances bekakitiyo. Koro magibe nikachama odiko nyigodo. A lot of apps nega ads mangeny. Can DTT ni to chalo nade? Ads, ads ingini kalure gi payment plans alafu with the partners obviously dong ingini nyaka wa market partners wa kachabe platform, but with the ads ntiere ads onge as such but kan tiere to gin mana chiel but with the payment plans payment plans nini ads gidigolo ads ke. Ero kaman madunga yenyanya kura magajwang podwan kande kachel kod Chelsea bende miwa kacha ber ma DTT ano kage ndiko miya kacha flyer motingo kacha longo development tracking tool. You are all in one growth and productivity app. Kura magajwang mama onagodo kandi to app ni do Play Store. So gisani ka the Play Store kacha ta do app ne. For now, it has not been deployed to the Play Store, and it's actually supposed to be deployed to Play Store, App Store, iOS. But it's also a web app. Koro engima inya yude Play Store, web, and App Store. But for now, podonge poko bedo deployed. We are still doing a bit of refinements. Ngeni nyaka wami ugima ler. Koro it will be in a month's time or two. Hobo bedo deployed in a month's time or two. Or then under review. Koro review niko setiyo koto wadire kanyo ubo yude Play Store. Maybe kitero manang itero achel ka app ni tiyo. From the moment kech koro kodore app okoidre Play Store, okoidre Google Play, okoidre App Store. How will I get it? Koro yude wangi link ma inya access godo e web gene. You can access the web version. Link na yodo kan. Link no inya yude e website wa. That is developmenttrackingtools.com. Ama kata if you contact our numbers inya urni the information you need and the link to access the app. But kata ki the DTT app nini tidi yude. Kede Google DTT app nini idi manye DTT app Google tidi yude.
Maybe Kisha could your successful stories on the app. Successful stories. Jima the word Jima a few people Martin. a few not Martin per se, but ntiere word mama nyo, but aneno ko olal na Martin okalo kama Martin, but ji mathoth ero mathoth ji mathoth osetiyo kode to jomor kode ahinya, kendo iyudo ka jomoko nyaka mani okawach ni Uganda gero kwe gibe gipenjo gidwaro app ni. So like I said, no one gi launch, pre-launch Acacia, but we are planning to have our main launch next year. That will be after kose bedo deployed. Lafu kaka wacho ji mang'eny dware to ji mosetiyo kode be wacho ni en gima ber ahinya to kendo konyoge. To kata kiny wan gi jal matiyo kode ma owacho ni odwa wuoyo e wiye bo onyise jomoko kaka Enotiyo kode yo mane? Enotiyo kode yo mane? En chief, koro obviously akia kaka chief dongeni kaka itiyo kode opogre gi kaka nyatiyo kode for your own personal development. Koro of course how we'll use it varies from one person to another. Ero kamano nyokora mgejwang mano wan kande kachiel kod Chelsea mabende koro miwa kacha gino mabende omiyo onango bende wabedo kacha kachiel kod mar DTT ponono nin kandi to bende nyalo nyiso wanyisa on kande kachiel kod Nyaro Dickson Junior wacho ni bende chenro ero kamano madonga nyako mkete mane chenro ponono wan kacha kachiel kod jalo mabende koro de gombo ng'eyo ni to ere kaka bende wanyalo tiyo kachiel kod app mar DTT to wayudo nade nyokora mgejwang mae momi wan kande kachiel kod Chelsea kendo gonwa mbaka no bedo kode kacha odichieng' mokwongo kendo ma odichieng' mar ariyo ma wan kode kandi komiwa ni to ere kaka gini bende koro nyalo konyo maber kabisa e weche mag somo, e weche mag lamo bende okonyo maber kabisa. Ahero mana penjo ni to gik mabende koro watimogi the impact ma seche moko mabende koro gikelo ne rowere nikech rowere mabende koro ywak ni tich onge. Is this also an opportunity for the job employment? Yeah, a job, of course, job employment dibedo ma niwach app ni koso bedo deployed, the user scale will be larger than because it's a global tool. So the fact that it's a global tool, meaning on the ground, it's a data-driven app, meaning nyakiket data, you have to feed it data. To ntiere gik moko wach ni ka jotelo gi kadwa tiyo kode, ntiere data manyaka gi feed, maybe idwa timo, jok matimo research ama wach ni kata koro on the ground, you have to do a lot of groundwork, meaning we have to nyaka war one of our team mabiro feed ni konyi data gi ground kacha. Koro of course there are upcoming job opportunities ma biro mbele kaka possible deployed. Ma nyalo nyiso oganda ma bende koro ne chenro ni gi kama na DTT. Yeah. Kamano koro mgejwang mana ko ponin kacha gi chenro mo gi penjo mora mora to wadhi kawa kacha koro mgejwang ka poni onge to wadhi dhi break matin kang waduogo to wadhi neno ne to penjo mora mora ma dibedi godo kande wan kande kachiel kod flyer mar gi bende koro ringo back screen kan koro mgejwang nyalo neno ne to chalo nade ponono ni be in gi medo mora mora to nyalo nyiso wanya koro mgejwang mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wadhi break matin kang waduogo to wadhi penjo kacha cheers ni to chalo nade. Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Nyakora mwaga juang Chuny Onagi TV kautulo makende magonero kamano maduonga inya kuom kete mane Chuny Onagi TV mana kaka jodongo machona jodong Luo jodong Abila ne tiyo kod oseke kana gi ywabusa kendo ne miyo gi mor. Mae momiyo Chuny Onagi TV kelo ne kacha oseke mopogore opogore. Wan go seke mar aguch siasa, oseke mwatiyo godo ka kelo ne kacha jo siasa mopogore opogore kendo waywayogi kwayo pachgi ni to en ang'o ma bende gigombo timone japiny koro mgejwang. Wayo oseke wan gi oseke mayo MCA, oseke mayo mbunge, oseke mayo woman rep, oseke ma bende koro ywayo gavana mar koro mgejwang kendo ka gigombo mbaka ne to ang'o ma osebedo ka gitimo to en ang'o ma bende gigombo ka gitimo koro mgejwang.
wan kaachiel kod oseke mar duond Onagi. Ma en oseke mwa ywagodo paro mopogore opogore gino mosebedo ka sako it, gino mabende osebedo ka mulo adundo jaluo, paro mamulo it, paro mamulo adundo dhano, paro mabende kata weche masako it kendo wago mbaka ni to ang'o mosebedo ka chando e ut Onagi, ang'o mosebedo ka dhi mbele. Jalo man gi chuny lit, jalo mabende koro digomb bedo kaachiel kod gino mabende gombo nyiso oganda. Wan bende kaachiel kod oseke maywayo weche mag ohala, oseke maywayo jolony, oseke maywayo jogo mabende koro nie timo ohelni mopogore opogore e bombe mopogore opogore ka gibiro kendo gitwak kodwa kendo gimiyowa lony makende ni to en paro manade kata ere kaka jal matimo ohala nyalo dongo ohala mare. Smart fish. Ma chenro mar Onagi kod ohala. Auso reche dho nam mar Dunga Beach. Madongo gi wauso 500 mae 300. Maya momiyo ibed ni inja ohala, ibed ni jal mabedo kod gombo chako kod juang wakaw thuolo makende mar ruaki mondo mi chopi e chuny Onagi TV kendo twak koda jopiny. Magi duto te timore mana e chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Maya momiyo watiyo gi chuny Onagi TV mondo mi wakel gigo mabende wagombo, gigo mabende in kaka janeno isebedo kigombo kod juang. Kamoro amora mitiere chuny Onagi TV rwaki mondo mag luwo e Facebook page magwa chuny Onagi TV, luwo TikTok page marwa chuny Onagi TV, kato i-subscribe gi dongere e YouTube channel marwa ma chuny Onagi TV. Luwo nyakoro mag juang er chenro magwa landa japiny kamoro amora medhie wach en mana chuny Onagi TV. Kichiemo chuny Onagi TV, kidhi school chuny Onagi TV, kigo mbaka chuny Onagi TV, to kata kisero chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Mana kamano nyakora mga juang kamora mara mentiraka uthulu makene mara wakikende telo mara rio machunyo Onagi TV kama mudogo mbaka kacha kwa neno neto ber mar DTT app tuchalon nyakora mga juang ma app mabende koro kel kandi kachel kuri Nyaluo mabende doni mondo oganda luo dongre nyakora mga juang mabende wago mbaka kani to chalo nade app mabende sumoko nyalo mi neto gige ni chalo nade, health records mari chalo nade, jal mabende koro dhie school neto academics magi to bende iwuotho yo machalo nade koro mga juang ibedi jal mabende koro timo ohala onyalo konyi weche mag neno ohala but they can even tell you whether you're making profits or a loss, right? Yes. Because it is a tracking device. Tendeno track history mari nito chalo nade. Your growth journey. Your growth journey chalo nade. To bende kata weche moko mag relationship ka bende onyalo konyi to bende idhi maber kose dhi marach. Dong mano bang'eyo. Yeah, you mentioned something, like you don't know where we health. So many times we've gone to the hospital to daktari upenji your health history. You know bugicha dong nyakidhiga kode kata the previous one ikongeni kama. So DTT also works in the same way. On your previous records to regard kaloregi previous records go. So this is the risk probable risk. Maybe minyatimo to avoid this gimora same to your business being your money over time maybe masabedo katimo to mai ema hinya ohala to koro mai makaweyo to maybe ginene anya medo mshahara anya medo income gimora koro the same way DTT betio makamano Jal mabende koro seche moko timo ohala mar gweno kacha ana gi gwen mag broiler. Ikaw mana app mar DTT kacha chato nyisi ni to wang ni chalo nade, business chalo nade. Last month nakaw gwen 20, the other month akaw gwen 30 to chalo nade. Ingani personal development tracker kacha. Koro your daily feeds, Dengeni as long as of course you have the BDT business development tracker to obviously don't ken gemano to personal development tracker bengodo to personal development ngeni pile kata watni ichoka chunyi mororach ichoka yunjoka yol maybe there's something you are grateful for to get kata ni whether marach kata initu
koro ten gi mood tracker be mood tracker ngeni moods affect gik mwatimo pile inya chiwo ka chunyi rach to kila ng'ato miromo godo nyaki keth ne gigi koro kalore gi mano to inano koro maybe handi be maybe ntere kako hinyo maybe riembo customer moro iwango iwacho ni aika onge gimiti konya godo koro maybe riembe koro yudo ka over time nyisi ni kama on a certain day maybe loss notimre nicho ka in kama to maemo loss gima kama notimore maybe mane mono affect kama to in case maybe something else happens in the future to koro ngene at least ngene ma emano ketona kama koro I have to change and maybe do something else. Ne kata jogo mabende koro japur mabende koro simoko puro gi mopogore I think ne kaka winjo bende koro DTT app ne donjo na kete joko donjo kuom anene inene awinje chal ka gima dhi tiyo kode tikode unity tiyo kode nikech seche moko japur kacha cha to bende nyalo konyi e somo the weather pattern yes donge mabende koro mano nyalo konyi bende ni to cham kani puro kacha last month kata mana seasons mokalo to season prediction chalo nade so DTT is like it's an act that predicts. I can't say predicts per se but more like we tigita mar pattern recognition koro dongini kila ngato every individual niga gi pattern ne awachni an ka chio to sachiel asetimo ma kama koro maybe ka disrupt pattern what happens if I add something to my routine what does it mean for me koro en gima otio gi pattern recognition to koro en AI integrated meaning based on your pattern omigi moro to strengthen your routine ama your outcome and maybe what you need to cut down on that is affecting you from growing individually or professionally. Mapogro ke magodo mana chiel ken nikech bende wan gi apps mopogore mabende simoko timo those of the records mana app mabende sani bende gitemo kelo gi ingeni jaluero gimoro mayot kach but adhi kata bende simokara penjo information more nito ng'an ka penjo AI nito Chelsea ng'ama chalo nade obro miya kata ka kalora gi gik ma Joseph feed mbui donge with DTT and privacy is of vital importance to us. Information they are very private, they are very secure. Makata one jo DTT we can't get access to information. Hey Chelsea, let me ask you why, because this is like you are storing your data ngende ukende timo this ilchalonga matinde ko journal. Yes, actually it's a journal, right? Yes, actually it originated from a journal. We had a personal development journal and it is that journal that gave birth to DTT. In fact I'm your woda diambo journal okoni ere na me yeni okoni adhi penjo woda diambo to journal na olal journal ni olale yo track kuma journal ochop alone tigi DTT mo the track journal yeah, because I don't know mondo mi DTT app ni bende seche moko nyalo kawe to later on nyalo wacho ni gino oktini but again I see it like it also it needs an individual input. Yes. Mabende imbe keep on the record mondo be update on yes. Up to date. Engima if it data pile kaka kichemo pile ma wachni of course ntere seche moko ma days moko nyaka loko kiginene but engima nyaka feed data pile koro en ma consistency mar ngato. I think ono ber kabisa from Gijwang anyalo paro ka journal mar ndalo makoro no puonjo journal cha you write everything gimomo orindi ko kacha na just keep it there. In fact koro DTT kar personal development kaka kacha en gi kuma inyandike mago ni an kawuono ma gimo timre na maber ma gimo mora kawuono ma wango iya to kawuono awinjo kama iketo kacha. Now then it can be a big bang that yenda ikawa mtu access your information anajua kila kitu kwako. Onge nganyalo access, it's a data protected password kwanza nyaki login nyaki kitu me password ober lakini jojore oknyale
But koro Jonjore ok nyal hera nyona nego ng'ane ka dhi ket ka. Kech koro un gi evidence. but then again, of course, Jonjore, they'll always try to find their ways. But like I said, ntere data policies manikacha. Koro mondo ng'ato yud information nin gima tek ahinya. Jonjore to obviously gibotemo ga pile. Sero kama koro ngojwan kamora mara mitiro wang'ene ko ponwan kande kachel koda janen mabendo ketemane Chuny Onagi TV kandi wang'ene to ponono ne wan ka gi ng'at mabende digomb tiyo gi app no mar DTT to wachona to e weche mag transport sector kandi kata mana weg joriembo jomburu ko kata mana jo pikipiki business to dhi ochalo na Yochoni weg joriembo ngo? Geche kata mana tuktuge jok matiyo ndara. Ingeni okay. DTT and get different features. Like I said earlier, fit different user needs. To kaluregi nini different actually careers ama ni mwantiere tije mupogoro pogoro mwatemo. To inyatiyo kode in different ways. Actually and maybe atiyo an creative brand lead. Anya wachani kawuono the communication atimo godo kama. This is what we've done, this is how many people we've reached. The marketing awachni kama this is the number of partners magisa on board. Kendo awachni on my personal side koro kaka now the PDT actually kawuono gokinyi Monday class kama to this is how much I'm done with my work, this is what I need to do. Kama pokatimo I have to catch up with last week work mabe okatimo. Koro inyatiyo kode yo mopogore pogore. Koro actually ka inja nini riwacho joboda ama anyone in the transport sector. Koro ingeni ginyatiyo of course ginyatiyo the personal development ginene to kok personal development tracker to maybe ingeni ginga gi their own awach nango. Kaka jo PSB gi doka en nini mar ng'ata achiel but koro jimo pogore ma operate koro awachni kose ginene okete system kacha ni an gini ni makama to gari namba ni kelona marom kama gari manamba ni kelona marom kama koro o track godo each individual ginene kaka timo same way kaka wachoni o track each individual in the organizational setup kata company ama okay, basically organizational ama kampuni nini madongo gi e track individual awachni koro kaka Chuny Onagi TV awachni James this month James magi jok mose host studio te to ma nini mose kelonwa marom kama koro like each individual contribution e track godo ni ng'anene timo kama to ma en chien gimora ilano koro same way in the transport sector in the yeah. Thank you so much rokamano maduong' ahinya maduong' kabisa kuom miyo wakacha itimo no kacha gima ber kabisa kan lero janeno ponono nin kacha gi gombo mara mondo ming'e mathoth kodure kachel koda app mar DTT tinyalo bende chope apise magi kata mana bende neno kama gitiye kapok watieko radhi mi kacha mondo nyisa janeno nitiyudo ukanye to ka un social media to iluongo nang'o to ere kaka ng'ato bende nyalo chopo maber kabisa. Koro ka ing'iyo flyer kacha kia kata ka in gimano kanyo Ano kode kama yeah koro inano kanyo pin kanyo if you want to get in touch with us koro our website mokwongo no we have developmenttrackingtools.com then Malue and TikTok at development tracking tools. Facebook wan gi nini ariyo wan gi pages ariyo we have DTT page and we have development tracking journals. Then Instagram one DTT_tools. LinkedIn and development tracking tools. Alafu WhatsApp ama kata kidwa gochonwa en 070 290 4 auchiel 0720 436 106. Iro kamano maduong' ahinya hapa ni window kacha maler kabisa magi nembni mabende kono nyalo goyo wan bende kacha gi screen kacha odhi kelo ni kacha nembni kacha kod flyer mag DTT mondo ming'e ni to ere kaka nyalo yudo man gima benya korongo joma bende koro sechopo kandi Luland kandi
achiel kuom chenro bende wakelo ne kacha mondo mi med kete mana Chuny Onagi TV kende wakelo ne jolony kaachiel kod jogo bende koro ni ohala mondo mi giber gima ni to chalo nade koro mga jwang. Bed kete mana Chuny Onagi TV pile ka pile chakre saa 3 okinyi nyaka kendo mana saa 10 odhiambo kama wakelo ne kacha chenro mopogore opogore. Chenro moga gin kaka Adundo Onagi, wan ga guch siasa kaachiel wan kata kaachiel koda wan gi Adundo Onagi aguch siasa ne koro mga jwang kaachiel koda chenro mopogore opogore koro mga jwang bende koro watimo kelo ni kacha wamini to chalo nade. Med kete Chuny Onagi TV luwe Facebook page mogo Chuny Onagi TV kate dhi YouTube page marwa mar Chuny Onagi TV subscribe kaka achiel kuom chiwo support mari ne Chuny Onagi TV kimedo ero chenro mabende wakelo ne koro mga jwang. Facebook Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV kati medo lo wapo nono ni bedwa mondo ichope studio kandie to wayieni kendo waruaki ko kamano madonga inya Chelsea kata Chelsea Machegni be rokamano ko nyaka track sa abe labda gidhie social wakacha follower gidhie web page gi many app gitigodo giwinj kaka app no chalo negi mondo ginyami feedback kaka app no tionegi. Erokamano madonga nyane Mumo kaachiel kod Felix te kamera mare mag student koro mga jwang mabendo neno ni yudo picha na chel kaachiel kawuok e studio mag Chuny Onagi TV kaachiel kod Medusa machendo ni Nelson Mandela Okore mabendo to matek mondo mi chenro chop nyaka kamora mara mentiere nyaka mga jwang e yono makare. Mane tayo chenro ni Enan Steve James nyakwa Nyaroni 1 wanere kanyo kendo odichieng machielo. Uritu masana.